Erekamano nyakwara mogi kumiora mogi TV ne weche manyien sa par mar odhiambo chenro mar kagi kacha nyinga Ochieng Emmanuel. Bira magapaya gwenge ma Narok oyango ni ji auchiel owito ngimagi e masira mar apaya kama moko abiriyo oyudo hinyruok marach e masiche apaya mane otimore odhiambo manyoro e apaya maduong' ma Narok kochomo Mulot. Kaluwore gi lipot mar obila, masira notimore bang' nyamburko aina ma Sienta Toyota mane dhi Mulot tuomore gi nyamburko machielo aina ma Subaru Forester mane ochomo Narok. Jabich ne owito ngimagi kanyo gi kanyo ka ringre magi notere kar kano ringre ma Narok Referral Hospital irito timnegi bero. OCPD ma Narok John Momanyi ukwayo jogo bende riembo mondo beda kiche kinde ni ma koth mapek medo chwe pachoka. Please don't put the previous one. What I want to advise our drivers is that they need to exercise caution, especially this time when the weather, we are experiencing rain, heavy rains around this place that sometimes affects the visibility, and especially at night. They must exercise a lot of caution when driving so that we can avoid some of these accidents that are making us lose lives of our people. I want to convey my message of condolences to the families that have lost their loved ones. Ninasema pole na Mungu awarehemu. Riwruoge adek mag jochiw thieth kamoting'o lakteche, jochiw thieth kod clinical officers kod laboratory officers ukoni pod ng'anyo dhi nyime nyaka chop piny owacho chopie winjruok kodgi. Riwruok mar lakteche mar KMPD ukoni pod nitie weche adek mapok gichopo e winjruok kod piny owacho kamoriwo chudo mag lakteche mag interns. Odiochieng' makiny clinical kod laboratory officers bago ng'anyo maduong' Nairobi. Where the government understands that we need to await for the court process before we discuss it. But we have the idea that this is matter of collective bargaining agreement in the CBA, and therefore it should be honored, and the intern doctor should be posted immediately as per collective bargaining agreement. So that's the point of departure on that thing. And therefore this morning we were meeting with the religious leaders, particularly for us as KMPDU. We want them to pray to soften the stance and the hearts of the government, because the issue of internship is quite critical to us. Otamore luongowa to oko kacha to wacho kaka en osendikonwa barupe kokwayowa oboke moko monego benwa terone, to oboke go wan barupe no ero pokwayudo. Koro ne wawacho na kumicha nyiswa ni to barua mane ndikonwa ni ng'amo no mane miyo barua ni mondo gik midwaro go wakelni wachni watieki. Omiyo pod wane gomo kendo kiny jogewa mag jo lab kiny no wa join gi jok ma jo thieth mar clinicians kendo kiny wane ng'anyo mar tipo Nairobi ka. Ng'arachielo wito ngimane kama moko adek oyudo hinyruok bang' oula lwaro kor ot e kar dak mar Ruaka e kaunti ma Kiambu. Gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi onyiso jodak mondo owuog e kar dak ma kono nyaka jogedo yang rang'iny utego kaber kendo ok nyal kelo masira ne giwegi. Wamatangi oketo jolony mopogore opogore mang'iyo rang'iny mag utego kod mantie alworago mar neno ni utego ok nyal kelo masiche kinde mabiro. Nataka niwaulize kwa heshima, lakini pia ni amri ya kwamba hakuna mtu hata mmoja mwenye atarudi kwenye nyumba ile block na hii block mpaka tumalize ukaguzi na tuweze kupatiana barua ambayo inaonesha ya kwamba hiyo nyumba ni salama kwa mtu kuishi. Na kwa hivyo nitapeana mkasa ya kwamba
tutapatiana masaa mawili. Kama kuna vitu ambazo ni za muhimu ziko hapo ndani, tukiwa hapa kabla hatujatoka, ile vitu yako ambaye ni salama, ambaye unafikiri ni ya muhimu kutumia, unaweza kutoa na kutumia. Ngara chela witungemane ka moka parko da birio resi kod kueth midendo kaka multi-sectoral emergency manor e kamaula thoro kele maseche masio kimau mavoko mabende dre county ma Machakos. Bad migao mochung'ne kedo kod masiche mawuok apoya county ma Machakos kod riwruok mar Red Cross ne oreso ji parko da birio mane chiegni ni meaula ma Athi River mane opong' bang' koth mapek chwe chieng' Ngeso gotieno. Gavana Machakos Wavinya Ndeti mano timo limbe kuonde go yango ni keto kambi na jomorese kar chiwo thieth mar kinaine en mar makare ko jojo dak mondo ritre e kinde gi makoth pod medore. Tumekuwa na shida mingi hapa kuanzia 3D, mahali watu walikuwa maji imeingia kwa nyumba. Tumetuma matingatinga zetu huko, zimefungua hizo mitaro, maji yameanza kupita. Na sio hapa tu peke yake, ukiangalia toko huko kwingine ndani kulikuwa na shida mingi sana, lakini ile shida kubwa sana ilikuwa hapa. Watu walikuwa katikati ya mito. Nilitoka asubuhi, nikitoka nikakutana na one of our village managers, akaniambia kuna shida mingi. In fact nilikuta maji iko karibu na barabara, na nikawaambia tafadhali watoe kuambia watu watoke huko ndani ya maji wakuje pande hii ya juu, na wakakuja watu, team yote ya county, national government. Tumefanya kazi pamoja na Red Cross, tumejaribu vile inawezekana. Ni hao tu watu mumeambiwa kwa juu ya roof, na I've also spoken to the director, akaniambia watajaribu kama inawezekana, lakini sasa ile report tunapata kutoka huko kwa ground wanasema maji imepungua na hawaoni shida, lakini hatuwezi kujua usiku kutanyesha aje. So we will keep on talking to them and also see what is it that we can do. Jadolo ma kanisa mar Anglican bade ma Kapsabet Paul Korir dwaro ne piny owacho tim nonro matut ewi masira mande kalapapla manoyo kapisas mag jolweny ka achiel gi jana mar Dar Francis Ogola owito ngimagi. Kane loso e chenro mar yawo ayanga kanisa ma St James Temso, jadolo Korir koro dwaro ni mondo tim nonro mapiyo matieko weche maliekore ka gi korka kore odwa ni kwe mondo bedie e pacho ka. Kumachielo moko kuom josiasa mar Okako osiemo jotelo mamoko kuom tiyo kod thuolo e seche i kapisas go e gero weche gi mag siasa. We, the Anglican Diocese of Kapsabet, pray for a speedy investigations whose findings will be made public so as to finish the growing speculations. But we say, may their souls rest in eternal peace and may God comfort this land and nation. Kuwauliza viongozi wetu wa kisiasa. Nimeona wengine walikuwa wanatumia hiyo nafasi kujaribu kusukumia propaganda na uvumi ya uongo kwa ajili ya hiyo tukio la hilo mambo ilifanyika mahali pale. Tuipatie serikali nafasi yake ya kufanya uchunguzi ili tujue kiini kilichosababisha hiyo ajali ya ndege. Mimi nataka niulize wale viongozi, tutafute ile agenda nyingine ya kusema ndio tuweze kuwa popular, but we cannot be dancing on the graves while the families are mourning. Jotend Azimio County ma Bungoma oseo piny owacho kuom tiyo kod mwandu mag jopiny e yo marach kendo timo tije ma ok kony jopiny. Mano biro na ndalo machuok bang' jaod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua timo limbe ne mond liete kar chieng' od bura ma Bumula. Kane giloso nyasi mar siro mine kar chieng' od bura ma Bumula, kaunti ma Bungoma, jotelo kotelni kod MCA ma Misiku Emilio Masungo wacho ni kuot ni piny owacho tiyo kod omenda mag oganda e yo mok ni kare. Jadbura ma Bumula wanamiwa Mboka bende oseo piny owacho kuom mibadhi ewi chiwo tije kowacho ni oganda mawuok e dhoudi ariyo kende ema sani tiyo e piny owacho. Embu wakaunda barabara 59 kilometers. Ikaenda Kericho wakaunda barabara 41 kilometers. Inakuja hapa kwetu, Murkomen anakuja ako na bahati mimi sikuwa. Anakuja hapa kuambia watu wetu
ati iko barabara kilomita 6 peke yake. Mulituambia vitu vitatu mkichukua uongozi. Kiwanda mpya Nzoia mtatupa. Mlipe wafanyikazi, mlipe wakulima. Fanya hivyo. Na kama haiwezekani, wachana na sisi. Hakuna mtu atakuwa rais milele, wachana na sisi. Serikali zinakuja na zinaenda. Tutapata serikali ambayo inaangalia maslahi ya watu wetu. Hawa wamama na baba ambao wameketi hapa hivi wako wanaumia sana kwa ajili ya watoto wao ambao wanaenda shule. Watoto kila siku wanalia kwa maana nyinyi mnapokaa katika ile meza mumechelewa kututolea basari ili tuweze kulipia hawa wamama na wababa watoto wao. Ogai madun burama Safina Jimmy Wanjigi osepinyo wacho kuom sand ma jodak ma Ndabibi kale gwandruok madhi nyime ewilo maromo eka 5,000 ma Naivasha. Jod bura ma Naivasha Jane Kihara wacho ni jatend piny William Ruto ong'eyo lono manen mar jatend piny machon Moi kod Benjamin Kipkulei ka Wanjigi osingo kedo ne ratich jodak makono. Wanjigi omedo wacho ni piny owacho nego luor chik mar do magol mar golo apisas mag abila makorito lono ka burano pod ni e do kendo rito ng'eto. Fortunate thing is that if you heard what the Mheshimiwa had said, Jane Kihara, she said that this property was bought through a man called Benjamin Kipkulei. And Benjamin Kipkulei had a case in court with the Ndabibi people last year, a case with which he lost. He lost that case. He could not prove ownership. This land is owned by the Ndabibi people, so we're helping them in their court cases. That's why we've come for Thanksgiving. We managed to get a lot of cases removed, and we got many people out of remand, and we are helping them with their court cases. We are also helping them in the cases of making sure that nobody can come and take their property. And this is Ndabibi. We intend to do that all over this country because we still believe in the rule of law, some of us. And we expect those in authority to obey the orders of the court. We are here just to support and to kind of be solid. We are looking for solidarity as our people are being oppressed at the ground. And we need to tell them that what has been going on has not been very good. It has really oppressed them both emotionally and physically. And we believe that with this team, we have the Gema, Wado, the Mount Kenya jurist, the media, and every other person who is supporting us. We are sure to win this battle. Eten migao marita kwe Kithure Kindiki ojiwo dwaro ma dhi nyime gi apedha mag bunde mantie lwet ji e tok chik kaka yo mar kedo kod rocho mag arita kwe ma okwako Kenya to kod pinje mamoko ka Kindiki manolosi kinde romo gi kar chwalo telo lwedo mamoko e kar gige lweny mar Regional Center on Small Arms and Light Weapons oyango ne piny Kenya nitiere kod mwandu kaachiel kod pinje mag Afrika maloso gige lweny manyasani to kod bedo kod teko e kinde mabiro. We in this part of the world have a challenge to find ways of comprehensively and permanently eradicating illicit trafficking in small arms and light weapons, because I am persuaded that minus the instability that small arms and light weapons are causing in our region, Africa is the next frontier for the civilization of the world.